Nairobi ka nitie kombe mane Raila Amolo Odinga nowenwa. To kik wateme tamba, kik wateme tampa gi kombe mane Raila Amolo Odinga owenwa. Mag bunge, sana sana mag bunge, mag constituency mane Raila owenwa ka. Kik wateme. Awinjo ka Mathare, awinjo ka Mathare constituency ka nyaka jaluo ma jaluo dwa we support jaluo wadgi, odwa weyo support Oluoch, odwa kata support Odalo, nodwa support Al-Shabaab. An mawacho ni mae mara in kineno ni rach ang' wek mari no. To kineno ni e speech we polise ga rakra go mbele kenda no. Ma mara kata rach en mara. Bora ni ok ayanyo ng'ato yany marach. Idwa kawo kom mane Raila oweyo ni midwa wilo gi Al-Shabaab. Mano gima ok wabi yie. Kom jaluo dong' kom jaluo. Ruaraka dong' ne jaluo, Mathare ka dong' ne jaluo, Kibira dong' ne jaluo nyaka Lang'ata gi kombe mamoko mane mag Raila. In in ng'a joluo wan mwago joluo wetewa. Okuche to go joluo jowetegi. Mana tieko. Adwa wachonu kama joluo wetewa. Wabeduru joma oriere. Ni ng'ato kowuoyo, nawinjo last time ka jo ng'ato wuoyo ka, ni ng'ato wacho ni Mbadi go siasa mar ukabila. Gachagua to somo muma. Seche mowuoyo wi joluo cha en osomo muma. Gachagua osomo muma, donge osiko mana ni Murima Murima. Jaluo ka Mbadi wuoyo matin ni Mbadi go ukabila, ukabila mane? Dar idhi kucho to kata ikaw chiwo nyar okuyu korengo mondo udhi kode Kiambu. Mwawacho no mwawacho. Ok adwar walo manono joluo wetewa. Wariwre uru, wa support jowa. To kuchegi kik upani ok gidwar Ruto. Okuyu ok dwar jaluo. To okuyu kok dwar Ruto. Dag Gachagua gole jogene manomiyo manomiyo minister. Dak ogol kok gidwar. Uhuru gi tiende mobam mane onego go joluo 2017 monyumo nyaka e pi gi tiende mobam achiel achiel. Donge Ruto miye ministers ang'wen. Dak ogol gi ka Ruto rach. Wan to joluo joma ne Nyasaye omiyo wamenwa wuok mana gi Idrisa. Ruto Raila Odinga e sirkal mar Ruto. Jaluo pod biro ka gi simba e mkopa mong'iewne mopok ochulo. Nyathi moro man gi simba e mkopa nodwa yanyo go Omolo. Nodwa yanyo go Mbadi. Odwa yanyo go jotend joluo yanyo go Wandayi gini. Iyanyo ni ng'ama oyieni. Ni one term, one term mar Meru. Ma mara ma ma mara ma wacho. An owuon en ng'ama jatelo. Bunge power. Bunge power. Jopiny untie. Jopiny untie. Joluo untie. Wamakre uru waweru gi siasa manono. Kabisa. Nairobi ka en marwa wan mwang'eny ka. Awinjo ka Gachagua ne wacho chieng' moro ni Nairobi ka ok inyal bedo gavana ka ok nikech gin ema gin gi mwandu ma Nairobi ka. Ni ng'ama oidho gach rech dala kabiro Nairobi ok nyal bedo gavana. Ng'ama oidho gach rech en ng'a? Dong' babu. To babu moluongo ni oidho gach rech no babu wuodwa. Wabeduru jomotang'. Nyoro kenen kawuono aneno ka Waluya kafuruga babu. Babu owere gi joka, gicham gweno. Hey. O babu owere gi jogo. Wan sani gima wadwaro onge ng'ama wasa mondo odhi ogonwa kura, onge jaduong' madhi chung' president. En mana ni wakaw koch wagone Dr. William Kipchirchir Otieno Ruto mondo odog e term ne mar ariyo. Donge en mano? Wan gima wadwaro onge sani. En mana mondo support Ruto. To waretain kombe mane Raila Amolo Odinga owenwa e dala mar Nairobi ka gi kuonde mamoko. Gima wadwaro malich onge. Adwa wuoye ng'ato ka ang' upar na an chiege mamako nyinge. En gavana ma Nyanza, wiya wil gi nyinge. Ah, chiege Okuyu, wiya wil gi nyinge. Parnago, adwa ni umak gigi. Yie kenyo jawinjo ka ng'ate moro gochona na wuoyi wiye marach ka. Orengo ne ng'ama ok aluor ma kata bi man many man orengo loro achiel. Kel norengo ne ng'ama ok aluor. Nikech en e jaduong' moti, to en e ng'ama the most useless politician in Nyanza. Orengo ne ng'ama nono mogik. Awinjo ka nyocha ka oriwo wach ka oriwo William Ruto gi tho mar Tom Mboya. Tom Mboya notho ka Ruto ne jahiga adi? Otin sana. To gima wacho ni maber ang'e maber mana kutera kota dhi wacho. Jok manopango kaka ninego Tom Mboya en wuon chi Orengo ma jaro kuyu ni. Ema nobedo gi Kenyatta piny ka ginego Tom Mboya ka Mboya oa Addis Ababa. Chieng' no Mboya Mboya owuok kede kodhi neno pitch go gi FC City Stadium. To koro Saturday nodhi ng'iewo yath ma Kenyatta nege. Nego Mboya gi oro Orengo, gi jaduong' Orengo. Orengo achiel achiel un ung'e kawuono wawach ni wuon Orengo ang'e wuon Orengo maber mano nyuol Orengo. Uyie awachi. Bunge power. Kik ing'adi, kik ing'adi. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Orengo mineno siko kasoro kasoro Orengo nodak kanye nonyuole kanye. Oyugis. Wuon Orengo ne askari jela. Min Orengo ne tiyo ne ne tiyo ne wuon Nyachai kacha. Ka wuon Orengo ne onge kendo dhi kure mano nyuolo Orengo. An mang'eny ok adwa wacho. Mano e kaka en. Omiyo Orengo ok nyal pango wang'e Orengo maber. Orengo sani en Orengo monego bed ni giriwore gi Anyang' Nyong'o to gimiyo nyithindo mathindo machalo ka babu gini advice mondo wabed kaka oganda Luo. Mondo wabed gi power. Mak wadhi ka William to wabedo gi power. To korengo barore koni, Orengo barore koni. Gima ne lit na chieng' moro kaka Orengo ni e chuny town boma ka. Norengo dhi paro nyithi okwe ang'wen kende kama mane polis onego. Nyithi okwe adi? Ang'wen kende. Nyithi okwe ang'wen ang'wen kama nyithi okwe adi? To joluo 2017 tarik 17 mana kawuono ng'ato okuo gugru marach. 2017 tarik 17 Friday kane Raila wadhi romo ne Amerka Amerka. Jaduong' ng'ama oa mana e piny moro mobiro e dalagi mobiro e dalani modhi rwaki Uhuru Kenyatta gi tiende mobam nonego nyithi Luo ji 70 ma gikawa giterwa city, city mochari. Nyithindo go norengo dhi oparo owe nikech ong'eyo ni ok onyal paro magi magi ok odich koparo kaoche ma kuma dhako nomiye. Nikech Gachagua nyocha okone ni kok isapotwa to wabiro mayi dhako. To nyathi okuinge ni dhi kata e duong' kata obed ma jahiga 40. Odhi adhiya. Morengo dong'. Orengo mondo opango kok odwaro. Bi kata miye ma modago were gi nyar okuyu no. Kodwa ni mondo oganda Luo pake. Ok wadwar weche manono. Ok wadwar weche manono. Norengo dhi gima kwayo Gladys Wanga, gavana ma Homa Bay. Kik iywari go Orengo. Wawe Orengo bi abi omadha madha chang'a, omadha madha chang'a Homa Bay. Kik igoye, wawe uru gorwa kendo joluo. Ng'ama wiye owilore. Gweng' ka gweng' dang' nyaka iyude janeko. Orengo ni janeko wa mabe sani waneno. En mondo weye aweya ni janeko mwaneno modong'. En ng'ama wiye owilore. Kik ugigore go Orengo, giwawa Orengo, ringa ringa wich reko Orengo wich. Kineno ng'ama support Orengo, mano ng'ama wiye oseling'ore. Orengo dwaro ang'o? Orengo dwaro ang'o? Orengo e ngimane tek kata mwandune moyudo yudo nikech Raila Amolo Odinga. Ndalo morengo osebedo go mjumbe te, Orengo osebedo mana nikech mar Raila Amolo Odinga. Onge gima Orengo oseyudo e piny ka. Koke lwet Raila. To Orengo sani imiye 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 pesa gi, gi bwana matiende obam meno Uhuru Kenyatta koketho go chama mar ODM kobaro ni linda ni, ni, ni party leader party leader mar ang'o mar jochanga koso party leader mar joma okawo nyiewo kuche en party Orengo party leader mar joma okawo nyiewo kuche ok en party leader mar ODM party leader mar ODM en Dr. Oburu Oginga ok en Orengo bunge power bunge power ji adi ma wacho ni Orengo wiye owilore oting' badi malo ji adi ma wacho ni Orengo wiye owilore an awacho kama nikech ok aluor ok aluor pod adong' gi dakika mana ang'eyo awe awacho kama jodala oganda mag wariwre uru kik wawit kik wawit kik wawit gik mane Raila oweyo oweyo an wayware wamakre uru kama awachonu mogik joluo man ka akwayou kama kik wapinguru jok moko machalo kaka Dr. Raymond Omolo Mbadi Mbadi go magi jok mwang'iyogo 2032 awinjo ka jomoko luongo nying jok moko ka an ok adwa luongo nying ng'ato mago joma ok nyal ma e pacha ng'ama wanyalo ng'iyo go gin 20 joma wanyalo ng'iyo joma chalo Tienda Amolo gini Mbadi Omolo gini Kata mana Wanga nyalo. wawachuru kata gi Gladys Wanga waweruru gi luongo nying jok moko mok nyal weche moko manono manono wamakre uru kanyakla joluo weche moko mudwa kelo kind weche siasa moko mudwa kelo Alshabab e kind ji nochung' okawo mjumbe okawo mjumbe mane ok udhi chung' e pinygi kom joluo matindo tindo ma dang' ukaw kete e Alshabab ok wadwar walo manono Orengo onego bed ni akwayo Gladys Wanga no owena komno kata one day mondo alawra go Orengo. Erokamano.